yae mano yangisi once and for all kende en true or false mangisi ni into gini ng'e nyako namba tu modo njele upload kanyo no bana kwena ke na de nulungu de rambanya kate Facebook be nyinga sana gin mana rambanya bwana macha to kumbanya ng'eyo yae macha to fuok maxi joma nigi mbanya sani oblet mbanya sani lal makewiro go ngado jo Illuminati ini golom banyak kanyo sani kakoro nyocha wadhe lakini nyulo ikinyo mere ikinyo mere bende nyako chokram banya diero nyulo dunge nangisi ni macha dunge ne mano pimo na suri no ni chon nege yaoga notiyoga gi jokok to en no ya wipake e kama ne lake opo kodong mainye ini weni nogo doge no nogo ka gilaro dichwo anam pane gilaro dichwo but nyiri mang'any sani fuok bende nigi steps fuok bende opogore nitie sindio nitie moro miwacho chadi mato fuok ma fuok makawaida aito nitie fuok moro makoro en obiro nikech lweny otherwise antie maber jaudiche duogo podi kata bwana to na winjo bana wacho re nango ni jaudi no we bag ne stall ma lakini nyulo in ki giwinjo kanyo to ni nene in adier nade jomaga jawadano ni neno jomaga maneno bwana we walo gi ji in pile ka ngisi gima winjo abiro we gi ngisi bana poko biro ban to kinene to kie karibu by the way bwana awinjo ni wacho ni ji dare landika bwana nango akia jogo wacho chano gidaro ji pok ginyisi pok gimi notice no bwana koro lal gi rent kana ngiso gini wadhi yudo pesa kede sikuku dong na training wuoyo gi ke ateka na about chama cha koso tu wiete nade bwana ya mabuye to kedo duong eno ko winji kada mana wach ya wuoyo kode eto be mibiro miemba nyamero kanyo chieng'